Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng. MCs ma Kaonti Assembly ma Nairobi isidho kawuono e Assembly no. Tok mano gibiro yiero Spika ma biro tayo chenro mag Assembly no ka jochung' ariyo kende mopuodhi ne laro komno. Ji ariyogo gin Kennedy Ng'ondi mane obedo jalup Spika e od burano mokwongo ma Nairobi kochakore higa 2013 nyaka 2017 ka bende osiro riwruok mar Azimio la Umoja. Ka jachung' machielo en Hassan Rabo Mohamed ma bende ni e kweth mar Kenya Kwanza. Wawinjane madhi nyime e County Assembly ma Nairobi gi e thuolo ni. Not proceed with the vote. Honorable members, when it appears to the clerk, the returning officer, that all members who are present and who wish to vote have placed their ballot papers in the ballot box, the clerk shall unlock the box, examine the ballot papers, and having rechecked those unmarked or spoiled, report the results of the ballots, and no member who has already recorded his or her vote shall be entitled to do so after the clerk has unlocked the ballot box. Standing Order number 77, as read together with Standing Order number 78, provides that a ballot paper is spoiled if, in the clerk's opinion, it does not identify the candidate purported to be selected by the member voting. The clerk shall declare a ballot paper to be invalid under paragraph 7 in the presence of and after inspection by members representing each of the candidates in the election. Honorable members, the counting of the ballots shall take place in the presence of all members, and the members appointed as agents or represented by the candidates candidates. So I will shortly ask for the agents of the candidates to come forward. Honorable members, in line with the requirement of Standing Order number 81, a person shall not be elected as a speaker unless he or she is supported in a ballot by votes of 2/3 of all members. The Assembly is reminded that this 2/3 threshold is not a constitutional requirement. It is a procedural step to ease the election of a speaker on the first round of ballot. In fact, your votes will result in attainment of 2/3 in the first round. We will not proceed to the subsequent ballot. Accordingly, honorable members, if no candidate shall not be supported by the votes constituting 2/3 of members, the candidates or candidates who received the highest number of votes in the first ballot and the candidate or candidates in that ballot received in the next highest number of votes shall alone stand for election. In a further ballot, at the end, the candidate who shall receive the highest number of votes in the further ballot shall be elected Speaker, and I will declare so. Honourable members, I wish to remind the Assembly that the voting exercise we are about to undertake is by secret ballot, as earlier communicated. Accordingly, members are not allowed to display their marked ballot papers to the Assembly, the galleries, or to any other person. Members of the media are also reminded to observe Rule 3C of the Assembly Broadcasting Rules, which provides that wide-angle shots of the chamber shall be used during voting and division, and no shot shall be taken so as to show the manner in which a member has voted in any secret ballot. Honourable members, we have arranged the voting booths on my extreme left and right. For convenience of the Assembly, members on my right side will cast their ballots in the voting booth to my right, and vice versa. We are now ready to commence the voting process, but before we start, may the agents or representative of the candidate please come forward. Agent for Honorable Kennedy Okeyo Ng'ondi. Agent for Mr. Hassan Rabo Mohamed.
Honorable members, you have all witnessed for yourself. I've explained the voting procedure. I now direct the sergeant at arms to open the ballot box and display it to the assembly. Honorable Clerk. Honorable Clerk. Honorable Clerk. Mana kamano mago madhi nyime County Assembly ma Nairobi kama kawuono en nyasi mar chamo muma kaachiel gi yiero spika. Jafwamb weche marwa Chris Owino ni kanyono kendo gi e thuoloni wadwa ni mondo watudre gi Chris Owino e yor simu mondo nyiswa ni tang'o mosetimore kendo ang'o mapok otimore to wageno mar yudo ang'o. Chris, kapo ni winja e County Assembly ma Nairobi kanyo, inyalo nyisa ni to weche osechopo kanye, tang'o mwanyalo geno bang' thuolo machuok. Erokamano Milton, e kinde ni chenro mar chamo muma mar MCS 124 ma County Assembly ma Nairobi oserumo aka bang' chamo muma mane ochako kod clerk sakaran mar County Assembly ma Nairobi rumo. Chenro mokwongo mar MCS go ibedo yiero Spika mar County Assembly ma Nairobi mano kalure kod chik bang' yiero Spika eka chenro mokwongo mag od bura mar County Assembly ma Nairobi biro luongo madhi nyime kod loso chike kaachiel kod nono gigo ma itimo kod piny owacho mar county ma Nairobi. Kom mar Spika mar County Assembly ma Nairobi ne nitie ji 9 mane olap dhogi ndong' ne kom Spika mar County Assembly ma Nairobi. Kata kamano, bang' chwalo bok magi, ji 7 ne owit oko kata ne ogweth oko kod karan mar County Assembly ma Nairobi. Gino mane owacho ni ne ok gichopo dwaro madwarore kendo ok gikelo bok duto madwarore moting'o nyaka oboke ma certificate of good conduct kaachiel kod oboke mar duol moting'o ne choko usuru e pacho kae mano KRA clearance. Koro mano miyo ng'wech mar Spika mar County Assembly ma Nairobi ni e kind ji 2, mano Ken Okelo Ng'ondi mar duond bura mar ODM kaachiel kod Hassan Robo mar duond bura mar UDA. Milton, inyalo paro ni duond bura mar UDA ne ochwalo nying Spika machon mar County Assembly ma Nairobi Benson Mutura mondo mobi kendo oyud kom ni kuom thuolo mar 2. Kata kamano ne oyangore ni clerk sakaran mar County Assembly ma Nairobi ne owito oko nying Benson Mutura bang' ka Benson Mutura ne orem chwalo oboke mar KRA kaachiel kod certificate of good conduct mane dwarore momiyo ne owite oko kuom jogo malaro kom Spika mar County Assembly ma Nairobi kendo oting'o duond bura mar UDA mondo odog e mesa mondo gichung' ng'at machielo. Bang' bet piny, duond bura mar UDA ne okelo nying Hassan Robo. Koro Hassan Robo ema dhi piem kod Ken Okelo Ng'ondi mar duond bura mar ODM. Ng'enyni duond bura mar ODM riwruok mar Azimio la Umoja korgi kalure kod kwan mamalo mag MCS magingo. Kaka aselero, County Assembly ma Nairobi ni kod MCS maromo 124, mano MCS moyier 83 kaachiel kod MCS mogwel 39. Kuom MCS gite, duond bura mar ODM kata riwruok mar Azimio ni kod jo MCS maromo 67 mago MCS mag Azimio la Umoja County Assembly ma Nairobi. Ka Kenya Kwanza on kod MCS maromo 53. MCS adek gin MCS mochung' kar Kenya Independent. Kendo kor jumani jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna ne owuok ayanga kendo sayo gavana ma Nairobi Johnson Ata Sakaja kuom mano mane owacho ni otemo nyiewo MCS mag Azimio mondo bi osir lwedo Spika ma jachung' malaro kom Spika mar County Assembly ma Nairobi rotiko mar Kenya Kwanza mano Hassan Robo. Sifuna ne onyiso Sakaja mondo otine jo county ma Nairobi kar dhi nyime kod gino ma owacho ni en nyiewo MCS mag Azimio mondo osir lwedo jachung' mar. Koro warito neno ka bende
weche mane owach kod Edwin Sifuna ne Sakaja mano gavana ma Nairobi ne temo ywayo MCS mag Azimio mondo ser lwedo en jachung' mar laro kom Spika mar County Assembly ma Nairobi Rotiko mar UDA Hassan Robo Migago lolo kose jachung' Rotiko mar Azimio mano Ken Okelo Ng'ondi ema dhi kawo. Motelo ne mano ne waneno ne nitiere ywaruok matin e kinde ma Clark ne owacho ni chenro mar yiero Spika joman oko mar County Assembly ma Nairobi mano MCS mane en oko mar County Assembly ok bi yienegi mar donjo kendo goyo ombulu mar yiero Spika mane okelo ywaruok kendo ne waneno ka MCS mag duond bura mar UDA kod Kenya Kwanza ne obwogo mar wuok oko kendo koso yiero Spika mar County Assembly. Kata kamano bang' lalruok matin karan mar County Assembly ma Nairobi ne oyie mondo moko kuom MCS 67 go kaka weche mag siasa kod yamo mar siasa dhi kudo kaka kapok awe Milton moko kuom jotelo ma bende waseneno kani County Assembly ma Nairobi odiochieng' ma kawuono oting'o jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna, jaod bura mar County ma Nairobi Esther Passaris, jaod bura mar Lang'ata Felix Oduor mong'ere kod nying mar Jalang'o kaachiel kod jaod bura mar Waraka Tije Kajwang'. Mago moko kuom jood bura mag Azimio ma nyaka sani pod ogo tach e County Assembly ma Nairobi ka girito neno kaka yiero mar Spika dhi chalo. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino. Bende wanyalo neno kanyo ka nitiere twak mapek madhi nyime. Aneno kanyo MCA ma Baba Dogo Geoffrey Majiwa Carlos. Wadhi ane achiel kachiel nyaka e County Assembly wawinja ne gima dhi mbele. A reasonable distance. It does not say you locate it where they want. It is for you in your wisdom to decide where you want to place it reasonably. Therefore, they are not going to guide us on how to... Honorable Clerk, I tend to dispute what my honorable former mayor is saying, because from our observations we can see the booths are clearly near the seats of our fellow honorable members, and therefore we feel there is breach of secrecy. Honorable members, order. Allow the member to raise his point of order. I will give you opportunity. Order, honorable members, get seated. Honorable member, order. Allow the member to finish making his contribution. Thank you for your protection, Honorable Clerk. And now I wish... Honorable Speaker, very specific. Kindly protect me, Honorable Clerk. Honorable Protect me, Honorable member, take your seat. Honorable member, take your seat. Honorable Clerk, we expect. Honorable member, take your seat. Thank you. Proceed. Thank you, Honorable Clerk, for your protection once again. And how I'd wish we honorable members would carry ourselves with decorum rather than just heckling around. Just let us raise our point of concerns. Then Mana kamano mago gin